Oya orenya kwa Ramugia Juang kamura mura maintiere okinyi machielo majaber mocha kwa rome chenro maru piny kawuono mainchieng' wuok tich tarik en 30 dwe mar auchiel higa mar 2025 wagoyo riti ne dwe mar auchiel kamura mura maintiere okinyi makawuono nyakwa Ramugia Juang ageno ni chieo maber kendo ikori e yo makoni kod kocha mar mondo mi dhie kari mar orak bore Nairobi kae an benda chieo makare kendo asechopo e studio kae mar taye chenro maru piny weche mopogore timore pacho kae kendo nyalo bedo kod geno ni bro bedo ka ineno gi kendo iwinjo gi achiel kachiel mana kowuok e Ramogi TV kae okinyi makawuono nyakwa Ramugia Juang gazeta mabende anga bed kalidhoni anoka The Standard okete kae ni no thank you to pichni magiketo kae gin mana mag jogo ma ochung' ne chiwa rite pacho kae motel negi kod jatend migao mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen nyaka sani koro polise kata obila mopogore owuok oko ka koro kwedo wach mayande Murkomen owacho kata chik mayande Murkomen ogolo ni obila winjo bed ni chielo gi lisasi mago jong'anyo mang'anyo e pacho kae kata kamano Murkomen chieng' ngeso nowuok oko ko wacho ni oyo anok na chiwo chik makamano ka bende wacho ni onge kod teko mano mar chiwo ne obila chik mano mar chielo gi magina kendo nego jogo mang'anyo e pacho kae mago duto abo bedo ka lidhe gazeti okinyi makawuono ka bende nitiere rawera Boniface Kariuki mane obila ochielo gi magina e kinde mane jopiny owuok oko ka ng'anyo mondo Albert Ojwang oyud ratiro mare nyaka sani koro familia mare wacho ni kaluore kod ote kata milome mag yudo kowuok kuom lakteche no senyiso gi ni obwongo mare otho kata kamano giwacho ni kaluore kod chike mag piny Kenya nyaka koro meda bedo yud thieth kaluore ni fuondige moko to podi nitiere kama kare kata kamano chike mag piny Kenya okoyie mar mondo mi ogol life support system masani koro entiere e ICU mane od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital gazet mano mar Daily Nation weche mag gimiyo pek anno ka gimiyo pek weche mag somo how senior schools will be categorized kaka skunde mag senior school machakore tarika machakore adwe mokwongo higa manyien ibro bed kaka bedo categorized mano kowuok e skundego mag STEM social sciences kachiel kod sport sciences gazeti mar Daily Nation otemo menyo matut kotudore kod kaka gibo bedo categorized kachiel kod bende gin bende koranno ka gin bende gilieko matin wach motudore kod mano Boniface Kariuki makoro nyaka sani koro seyangi ni obwongo mare otho mago duto nyakwa Ramugia Juang ibo bedo ka yude nonro mar gazeta bedano ka giketo weche mag siasa kanyo rival camps emerging ODM as rifts over Ruto alliance widen weche mag siasa benabo bedo ka lidho ni e gazeta okinyi makawuono bang' mano kawoni chieng' wuok tich ibo bedo ka yudo chenro mano mar nonro mag weche tuke ibo bed ka itayo kanyo kod James Opondo japicha kama bang'e ibo yudo chenro mar kaka wanene kochakore kanyo saa 2 okinyi nyaka saa 4 mar onyango bang'e e twak e chenro mar mbako romo tudruok e kind obila kod jopiny tudruok onego bed e yo machalo nade nikech kaluore kod gino mabende Murkomen yando wacho ni obila winjo bed ni chielo gi magina kendo nego jogo mang'anyo nyaka sani koro obila mopogore osebedo ka wuok oko ka koro ginyiso jopiny ni obila winjo bed ni bedo siepi kidhi te sendo obila kacha mar mondo mi ichwal report kaluore kod achiedh nade ma intiere godo obila winjo bed ni en osiepi kata kamano e piny Kenya kae tudruok e kind obila kod jopiny osebedo yo machalo nade e kinde ng'anyo mano mar chieng' tich adek juma mokal ne waneno ka nitiere te sende obila mopogore mano tia e mach mowang'i mwandu mopogore nokethore te sende obila makamago ang'o momiyo jopiny bedo kod ichwang' machop kama koro giwang'o te sende mag obila kama bende kama ka gintiere kod shida kata ka giwinjo ni nitiere ng'amo koso negi to kanye magidhi go e report chopo nang'o ni koro tudruok e kind jopiny kod obila okosebedo makare omiyo nyakwa Ramugia Juang ichako tudri koda kochakore sani namba mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi thuond weche ma wamiyo pek. The body has been taken to Siaya Mogiu awaiting postmortem. Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead.
NHIF watapora pesa ya SHA. Nyakora Mugejuang machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Obila osechako timo nonro ewi tho mar obila ariyo mamagina onego e tesend obila mang'ia kogwen odiochieng' manyoro. Komanda mar obila e sub-county Magemiala Charles Wafula oyango ni obila moro nochielo nyawadgi gi magina kaito en bende obila mamoko onege. Jafwambo marwa Steve Biko miyowa ler mar wachno. E laksa pagachiel kogwen mar Jumapindni e tesend obila mang'ia. Obila mosayang nyinge kaka Martin Mwendwa nomuocho lisasi kendo chielo obila majatende Corporal Chesise e agoge kod okumbone ma otho kanyo. Kalore kod komanda mar obila Magemiala Charles Wafula, obila no mano manre kod bunde kido mar G3 notemo ringo ndamo mano kochiko skun nyiri mang'ia. Bang' nek makamano, to kata kamano obila wetene norakore kode kendo tieko ngimane en bende. This officer had ran Pasak and he shot the corporal before he escaped. So that's why he ran almost a kilometer to where he had been found, and that's the place where he was subdued by the officers who responded after the shootout. Wafula omedo ni ringre ariyogo osechwal kar kano ringre Masaya County ka iritimne gi bero e kinde manonro to dhi nyime. So far, both the bodies have been taken to Siaya Mogiu, awaiting postmortem, and the matter is being investigated. Nonro ma oiu lieko ni dibe ni obila ariyogo ne nigi gwandruok e kindegi. Ka lipot mar obila bende lieko ni dibe ni obila no ne nigi dang'ni mag paro. Tendo obila okwayo jopiny mondo obed gi horuok ka nonro dhi nyime wi nek makamano. Members of the public to be a bit calm over this incident, because as I said earlier, we are conducting investigation. So just be calm and wait for the outcome of investigation. We don't want people to go around with a lot of rumors around concerning the incident. So kindly give us time, then we reveal what transpired. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Boniface Mwangi Kariuki rawera mayande obila ochielo gi magina e chuny boma ma Nairobi e kinde ng'anyo ma tarik 17 dweni oyangi ni obwongo ne osetho. Lakteche ma Kenyatta olero ne familia mare ni obwongo Kariuki osetho gino ma okelo kionko ne anyuola no. Ma timore e kinde ma anyuola moro anyuola mar rawera machielo ma nyinge Ian Muhini mayande obila ochielo kod magina e kinde ng'anyo ma tich adek juma mokalo bende koro yuago ratiro bang' wuodgi wito ngimane e kar thieth ma Thika. Cynthia Onyango miyo waler. Rumbi mar kuyo kod lit medo kwako anyuola ma opogore pachoka bang' ng'anyo ma tarik 17 kod tarik 25 dweni weyo adhonde ma ok changi ma koro we anyuola rowere moko ariyo kod lit makende. Anyuola mar Boniface Mwangi rawera mayande tipo mar wang' dede omako e kinde ng'anyo mar sundo sirikal e winek Albert Ojwang ma tarik 17 dweni e boma ma Nairobi ka obila chielo kod magina sani ogik tung bang' lakteche mag osiptal ma Kenyatta nyiso anyuola mare ni obwongo ne osetho. Emily Wanjira, jaloso ilo anyuola Boniface Mwangi, lero kaka ne giyudo ote kowuok kuom tend osiptal mar Kenyatta kama Boniface osebedo ka yudo thieth moyiedhi mar jogo mangima gi ng'aw. We received a call at around midnight. It was at around 12:47 midnight from the hospital itself. They needed to have a brief with us, and we have already received the brief. We have been told what is happening, and the reality of the things, what is happening is that Boniface Mwangi Kariuki is confirmed to be brain dead. Kalore kod oteni, anyuola mar Boniface Mwangi oyudore Akikiore
Kaluwore ni Obwongo Boniface kende ema osetho, to moko kuom fuoni mag dende kaka chunye to pod gwecho. Ranyisi mar ngima Boniface koro we lwet Nyasaye, kata kamano anyuola mare kata lakteche onge kod thuolo mar wuodho masinde ma osebedo kamiye muya, kaluwore ni en ataro mar chik mar katiba ma pacho ka. Legally in Kenya, there is no that permission of switching off the life support machine. He is still under the life support machine, but tumekonfirmiwa sahi ya kwamba he is now brain dead. So juu Kenya haijakubalisha ati machine inaweza zimwa ama anything, tumeambiwa we wait for the fate. Anyola mar Boniface Mwangi wacho ni gie sani gidong kod gowi makore lach madwarore mondo gichul osiptal ma Kenyatta ewi thieth ma Boniface osebedo kayudo kanyakonchiel. Bende giwacho ni gidwaro ratiro ne wuodgi. The hospital bill now is quite higher. We are at 3 point something now. So we are praying and hoping now for the well wishes. The only thing we are requesting is justice for Boniface Mwangi Kariuki. E kinde ma anyuola mar Boniface pod ywak, anyuola mar Ian Muhini, rawera ma jahigni 33 mawuok Waituwa Kahaini e kaunti ma Murang'a, bende ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi obila ogoyo kod lisasi e wiye kendo nego e kinde ng'anyo ma tich adek juma mokalo. Alikuwa kwa rooftop, hapo ndio alipatana na risasi na apelekwa hospitali. Finally walifika Avenue Hospital Thika, na mimi nikapigiwa simu wakaniambia mtoto wangu ameshutiwa. Nikawauliza kama alikuwa kwa maandamano, wakaniambia pana. Owadgi Ian George Muhini masani odong' nyathi achiel kende mar Wanjeko paro kinde kod owadgi kagitindo nyaka chop dakika mogik tich ang'wen juma mokalo e osiptal. Tulipata risasi ilimpata kwa kichwa, na baada ya daktari kuangalia na CT scan kufanywa, ilionekana iko pali sensitive sana. Anyola mar Ian Muhini maringre mare ogentimne bero e katimo bero ma Kenyatta bende ywago ratiro ne Ian kod jogo duto manonegi kod mago manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mar tich adek juma mokalo. Tunagoja kwanza postmortem ifanywe kesho. After the postmortem, tunasema justice must prevail. It's very painful. I just want justice, na siwezi taka mzazi mwingine apitie ile machungu mimi napitia sahi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Odinga oseyo nek ma osebedo katimore pachoka. Ahinya to nek mar moko kuom rawere manowuok oko ne ng'anyo manobagi pachoka juma mokalo ne rapara rawere manowito ngimagi e lwet obila kane owuoyo e kinde mane oyuoro e nyasi mar lamo manobagi e kanisa mar ACK Mabondo e kaunti ma Siaya, nyasi mabende ne osidhe min ode Mama Aida Odinga kaka kanon e kanisa no Mabondo. Odinga okwayo oganda jo Kenya mondo luw chike ponono ni oyud ng'ato gi ketho maloyo ka ngima oganda. Bende oseyo timbe maundu ma kweth moko timo e kinde ng'anyo. You witnessed a lot of bloodshed in the country recently. Children, people who went out to demonstrate, some of them died. Some of them died, some of them shot by the police officers. Because they are criminals who came out to do deliberate destruction of property. Those ones we could condemn in the strongest terms possible. But the same breath, we must also censor the police. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings. If somebody has committed a crime, arrest that person and take him before a court of law, charge him. And therefore, we condole with those people who have lost their loved ones. But at the same time, we condemn the criminals who deliberately went to destroy people's properties. We need a national convention to talk about the way forward, the Kenya we want. That's what is going to solve all the problems that we have in the country today. Jagoro mongirore migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo
ogolo siem ne josiasa masiayo rowere e kinde ng'anyo mondo oketh mwandu e boma. Omolo okoni sirikal ok bi mbalo wang'e ne jonjore manyocho ketho mwandu mag ohala kendo sani obila setogi mondo kawnegi okang' mar chik. Ne oloso e kanisa ma Mathare North SDA e kinde romo mane okelo kanyakla jotelo mopogore opogore kamoting'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jatend kweth manoke od bura Junet Mohamed kod jod bura mamoko. Jotelogo dwaro mondo obila omak jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ka gitude kod siayo rowere ne tulo e pachoka. Sasa hii watu wana insight, watu wanatembea tunalia tao. Hii serikali gani hii jamani bana? Shika watu. Kamata watu wakula ugali ndani vile sisi tulikula. Shika watu. Hata Gachagua ashikwe. Hakuna kuogopa mtu. Hata ukiimba tam ni ngapi? Hata iwe tu tam moja ni miaka 5. Si katikati, aishi katikati. Na viongozi waliochaguliwa na wananchi wafanye kazi yao. Nataka niombe viongozi tusichukue hiyo nafasi na madaraka tumepewa na wananchi kuchochea wananchi na kusababisha maafa na kuharibu mali ya watu. Tutafanya vyovyote itakavyo kupitia sheria to make sure that every criminal individual who participated, we will follow the law and we will hold you to account. We believe in democracy and the right to demonstrate. But democracy is not chaos. Democracy is not violence. Democracy is not anarchy. Ogai mar duond bura mar DCP Party Rigathi Gachagua koroseyo pinyo wacho moko ni tiyo kod teko mathoth e thiro ng'anyo e pachoka. Komachielo mane en jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i okwayo jotelo mondo bed kod twak kaka yor dwaro duoko mar midhiero mokwako Kenya. Matiang'i okone sirikal mondo we biwo seyo kuom kweth maketo sirikal tesre. You don't need a PhD from Harvard to know we are headed the wrong direction. You can see it is written all over the place. And in saying so, we are saying this is a patriotic moment. It's a moment for all of us to cross ranks. Wacha tuweke kando hata hiyo mambo ingine yote, siasa nini. We're talking about uchaguzi is 25 or 26 months away. Our country must survive first and we must be a stable nation before we get there. So let us not even stop talking about those businesses, about elections and stuff like that. Focus on the stability of the country, the welfare of our children. Tuongee sisi wote pamoja. I don't understand why this is so difficult. And then when a problem has happened, accepting that we have a challenge does not make you less important, does not take away the power of your office. Nimeona jana Kisii wanasema one term. Nimeona Taita Taveta wanasema one term. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu. Ni uongo. Huko anataka police station. You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wana bunduki. Ati namesekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda hao. Kaunti ma Kisumu otelo e oledhi mar kwalo agulu mar okumba mar thieth mar SHA. Makaluore gi migawo mar thieth makoro goyo marufuku thieth ka itiyo kod okumba mar SHA e ute thieth ma ok tin ne 30 e counties ma opogore opogore kama oriwo Kisumu kod Homa Bay. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom oledhi ma ute thieth tiyogo e kwalo SHA oriwo kawo jotuo madok pacho kendo loko oboke mag thieth ni gin jotuo manindo e osuptal, ka bende chuno jotuo ma ok owinjo orwak e ward mar nindo mondo odaga kuom ndalo ka giwuondore ni ok nyal thiedhgi magidog pacho. Nyaka sani maromo siling milion 100 oselale mibadheno. Higa pok orumo nyaka ne nyuol nyathi manyien kowuok kuom okumba mar thieth machon mar NHIF nyaka e okumba mar thieth manyien mar SHA. Ne en lokruok mane owinjo ler it ji e wi mane otisi kaka mibadhi mane okwako okumba machon mar NHIF. Kata kamano nyaka sani yangore ni piny owacho osewito ma ok tin ne milion 100 e oledhi ma ute thieth osebedo ka odonjie kendo magitiyogo e kwalo okumba manyien mar SHA. Wach ma jatend migawo mar thieth Aden Duale mane loso e kaunti ma Kisumu okwedo ni ok bitimore ka oneno. Lakini leo mimi natoa onyo. Leo asubuhi nimefunga hospitali 31 ya kibinafsi ambayo wanafikiri kama zamani
Vile walipora pesa ya NHIF, watapora pesa ya SHA. Wanafanya double claims. Kaluwore kod maling'ling mawuok kuom migawo mar thieth, ute thieth mawuok e counties kama oriwo Kisumu, Bungoma, Busia, Kilifi, Mandera, Kajiado, Wajir kod Homa Bay mibadhi ni okwako. Kaunti ma Kisumu kende oting'o ute thieth 7 ma omar ratiro mar chiwo thieth ka gitiyo kod okuma mar thieth mar SHA. Nimefunga mahospitali hapa Kisumu, mutasikia karibu 7 leo asubuhi. Nimefunga Bungoma, nimefunga Busia, nimefunga Nairobi, nimefunga Kilifi, nimefunga Mandera, nimefunga Wajir, nimefunga Kajiado, hospitali 35. Thoth ute thieth gi loko oboke mag thieth mag jotuo madok pacho kata outpatient claims, kendo chwalo otesegi kaka jotuo ma orwaki mar nindo e osiptal. Gichuno bende jochiw thieth mondo orwak jotuo ma ok owinjo rwak mar nindo e osiptal, ka jochiw thieth bende riwore oledhini, bende jotuo mabandia kata ghost patients ithiedho e ute thieth go. Kama wewe ni Mkenya na utumiwe na health facility ili wapore pesa ya SHA, kesho Monday, I am sending a number of files of health facilities to the DCI. Jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni osetudore kod obila mag okwach kich mondo mi ochak timo nonro, kendo ji ma oyud ka odhi ataro kama oriwo jotuo, lakteche kod weg osiptal biro yudo kuma owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruog jower mawuok e kanisa Adwen maluongore ni Vocals of Praise e bwo chenro motise ni Sing to Save ne obago wuoth e chuny boma ma Nairobi mar chiwo puonj ne jopiny e wi tuo mar kansa gi ageta mar choko omenda maromo milion 11 mabiro dhi e thieth mar jotuo kansa pachoka. Jalupo gai mar obila Gilbert Masengeli e lo jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo mane otelo ne chenro. Jata chenro mag thieth e kanisa Adwen pachoka Laktar John Okelo e kin jotelo mamoko oyango ni nitie dwaro mondo jopiny ong'e ber yango tuono chon kapok olandore, kendo chiwo sira kod jipo ne jotuo kansa. Chenro makama oyanga ni ena mana mar ikruok ne chenro mar thieth manono ne oganda mar riwruogno bago dwe mar 10 higani. Kansa to gimomiyo Seventh Day Adventist wuok oko mondo kawuono mondo watim gimuneno watimo ni en ni wadwa ni mondo ji obed aware, ji ong'e ni kansa inyal geng'. To inyal geng'e mana kidhi e osiptal. To idhi e osiptal chon, inyal pimi, inyal timni gik moko mang'eny, inyisi ni dendi ber, kata waneno gik moko manyalo nyiso ni in at risk. An survivor mar kansa, nayudo kansa 2022, to asebedo katimo treatment are 2022 no nyaka sani pod adhi mbele gi treatment. To koro amora ahinya mar biro ka, VOP osebedo koda, osewuotho koda nyaka nachak thiethna mar kansa. Event ni opango mondo konywa, mondo wa realize kata wa raise 11 million mondo konywa e program mabiro dwe mar 10 iluongo ni medical camp, which is coming in the month of October. Nitie jok ma tuo ni chando to kich gionge go uwezo, gin gi uwezo matin, koro pesa mabiro nwang'o biro konyogi. As today, I will urge that we be very sensitized and be very aware of our lifestyle, because it's a lifestyle disease that causes this death. We as the security officers, security is our focus, and safety of each and everyone is our responsibility. And this being one of them, we will be having a healthy nation with better people to serve the nation. Thoth skunde medo keto riekni e chwalo nyime lai mar somo mar CBC e skundegi ka gimiyo jopuonjre thuolo mar yudo lony e tije mag lwedo kod sumo jopuonjre riekni mageto konyogi e ngimagi mabiro bang' tieko somgi. Kaka Alia Beach lero, somo mar CBC osebedo gi midhiero ne thoth skunde kama moko to oramo ni mar manyo yore mamoko mar chopo kare.
Nyaka ne sirikal kokalo ban migawo mar somo kete tim lai mar somo mar competency based curriculum CBC skunde osebedo katiyo gi lai manyien mar somo no eneno ni jopuonjre yudo lony koriekni mopogore manyalo konyogi e ngimagi bang' ka gisetieko chenro mag somo. Thoth skunde ni kod chenro mag keto ne jopuonjre mag somo lony kod tije lwedo mopogore kendo miyo jopuonjre bedo kod lony matut ma opogore gi rieko mag yudo e buk. E skund ji giwegi Malasale boma ma Homa Bay jopuonjre matimo home science ni kod thuolo mar somo kendo tedo chiemo mopogore kendo mamiyo mijing'o jopuonjre mane kod dwaro mar donjo sekta mar magawa kod rwako welo tok ka gisetieko sombgi. This help us to learn how to cook. In future we can know how to cook, and if we want to be a chef we can be when we have already started learning earlier. When I grow up I can cook, I can be a chef, I can cook for my kids nice food. It's helping me so that I can know how to cook. When I grow up, I can cook for myself. And right now we are just doing the practicals of what we learn in class. So we can help our parents cook food at home by doing this, and it makes our parents very happy. Ka indi jopuonjre gi yudo thuolo moro ka moro mar somo kendo ng'eyo kaka itedo kit chiemo mopogore ka tend skund ni wacho ni en achiel kuom chenro mag CBC mag timo mar neno ni jopuonjre manyalo bedo kod talanta mar tedo ochako ka pod gitindo e kinde mag in school. This is part of home science, so it's only that now in class they do the theory part of it, but this is now the practical part of it. Then you find that this is helpful to them in that they're able to absorb more. So they get more knowledge from this, and also they put their creativity and everything into practice. Also want to grow talents because food is something that everybody has to eat. And in this industry, if they can grow their talents, in future they may end up becoming great chefs, or they may work in the industry related to hospitality. Puonjre gi kitiyogo gin mago mabende oketho alwora kendo mamiyo gi thuolo mar ng'eyo ber mar rito alwora. Jogo ma osebedo ka jiwo tedo kod gigo moketho alwora e kaunti ni wacho ni dwaro margi en neno ni jopuonjre skunde mopogore obedo kod ng'eyo ber mar rito alwora. Be skunde wachako puonjo nyithindo wa matindo kaka gin be ginyalo somo tedo gi gik tedo maler maonge iro mondo gichak ng'eyo kapod gitindo ni tedo kena yien gi maka. Nitie yore mag tedo manyien manyasani makonyo ngimagi kendo nyisogi kaka ginyalo tedo, kata ka gidok dala ginyalo nyiso jonyuol ginyalo nyiso nyithindo moko be gik magipuonjre gi yore magipuonjre godo tedo e yo maler manyasani. We are currently at LaSalle, Homa Bay, and we came to replace the use of firewood and charcoal that was currently being used by the school to now utilizing a 100-liter institutional electric pressure cooker, which is the first of its kind and made in Kenya. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Mugejwangi report mar Alia Beach kuwuok e kaunti ma Homa Bay emwachopo gode giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro pod iye lach. Yiena mar mondo mi akaw mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Goriti ne kute kawuono. Timna kod TikTok ma en yath matiyo mapiyo, odak lalo bura kendo yudo nengo mogonyore. Limagrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar TikTok 550 EC mondo chieg magi kod jamni odak e gima kare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you.
sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka skiza tune mari D*860*418#. Ramogi TV enod jower duto. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuto to kok ginen matagi ma eno kilo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Niti ngeni ka wona na Ramogi Rajiv, niti ingeni ne wan mana kode ndara. En noriembo gari, ingeni en mokela kae niti. Rajiv mare mokela kae. Nyakwara Mogajong dakika en 32 tok sapar gario mar okinyi machiegni nondo mar gazet okinyi makawuono. Antere kae kod jafombo wadwa Eriko Keyo Kizito mar mondo mi wamisiso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Oyawre Kizito ichiew nade okinyi makawuono? Achiew makare Joyce, kendo adokero kamano Nyasaye momiyo okinyi masani. En wuok tich mogik madwe mar 6 koro adonjo dwe mar 7. Joyce ang'eni en dweno mabende koro jogo mano ting'o rapur modhi e puodho sani koro winjo maber, ji bulo to ji boko to ji yudo mopogore opogore mawuok e puodho. Mano wacho ni ber liro molilo. Nioro pes mbolea mondo imbende opur ni e kumoro kose ni dhi kendi? Joyce, wan kaka wan buore ka ng'eni ora ni purna mo matin kanyo to koro kaka nyamburko be nitie ni koni sona but kata maro tange okele Nairobi ku. To chopo ni bore Nairobi ka. Chopo bore ka to wabo kaka gi chiemo kachacha wabe wachiemo koni. Koro wambe ndo wakone gi sukari gi kocha. Ana to odira machielo mar pitho kokwei pes mbolea be iore matin kalure ni ng'eyo ni sakeyo kochopo to jijo makeyo to thoth ahinya. Kata kamano gazet okinyi makawuono Kizito weche ma omipe kanno ka wach mopogore e kin gazede ariyo gin mana weche mag somo maneno ka gazet ma Daily Nation omenya ahinya ka achiel kod weche mag siasa. Gazet ma The Standard to aneno ka koro omenyo gigo matimore e sekta mar obila e pacho kae kalure kod gigo ma yande jatenda migao mochung' ne weche go mag arita Kipchumba Murkomen yande wacho nyaka sani koro obila odagi kod wach makamana. Apa ni mane momiyo gimiye headline makamani no thank you. Kalino bila mopogore opogore sani osebedo ka wuok oko ka gikwedo ni yes ogolo chik mar mondo mi kwa jong'anyo to wachiel gi gima gina magitho. To bang' mano kisetimo kamano tidong' e tol kendi. Obila wacho ni oyo wan ok wadwa mano. Kata kamano Kizito adwa nachako kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Weche mopogore opogore mag gazet mar Daily Nation omiye pek okinyi makawuono. King'iyo malo kanyo nitiere weche mag siasa. Nyaka sani koro wacho ni rival camps imagine ODM as rift over Ruto Alliance widen. Nitiere jogo manitiere duond bura mar ODM masani koro siro winjruok e kind Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Kata kamano nitiere jogo ma ok sir gino makoro kelo pogruok malach e duond bura mano mar ODM. Weche mamoko maneno ka bende gazeti mar Daily Nation omiyo pek wantiere kod weche mag somo kanyo kanyaka sani koro iwacho ni yore mebo bed ka iyiero godo skunde mano how senior schools will be categorized. Kaka skunde mag senior bro bedo categorized kata kaka ibo
ber ka iketogi e kidienje mopogore opogore mano motelo ne dwe mokwongo mano higa manyien kama jopuonjre mantiere grade mar 9 bro bedo ka dhi e grade mar 10. Nitiere wach mabendo mako wanga kae ni kochakore odiochieng' makinye jolweny koro bro bedo ka nyiewo chiembgi giwegi kalure ni nitiere mano subsidy mano mar chiemo ne jolweny. Sani koro iwacho ni telo mar William Ruto ogolo oko kachiel kod weche mamoko mabende pod wadwa menyo e gazet Okinyi makawuono kama e wach madwaro ni wachak godo mano ja us abuog rombe mane uso e chuny boma ma Nairobi mane obila ochielo gi magina kendo entiere od thieth mano ma Kenyatta nyaka sani koro podi okedo mar mondo mi ngimane obed kama kare. Nyaka sani koro iwacho kae ni mask vendor mano ja us abuog rombe Boniface Kariuki mane ochiel gi magina tarik 17 dwe ni e kinde ng'anyo. Nyaka sani koro entiere od thieth kacha od thieth kata lakteche nosewacho ni obwongo mare otho kata kamano kalure kod chike mag piny Kenya ok nyal gol life support machine kalure ni en ataro mar piny Kenya. Familia mare sani koro nitiere kod kionko gi kiane gitimango mane wach madwan wachak godo Kizito e it gazet mar 3 mano mar gazeni ma Daily Nation. Kizito Joyce mano wach ma kelo lit ahinya kama koro familia mar rawera mano ochiel kod magina odiochieng' alanga kane uso bog rombe odiochieng'no mar ng'anyo koro iwacho ni sani obwongo mare osetho to pod entiere masino masiro ngima kata mana life support machine kanyo to wach manyowuok kanyo ma bende jawach elo familia no nyowacho kanyo ni dakteche onyisogi ni jago ni to koro obwongo mare osetho ma gin gima koro girito mana ni to dhi bedo nade mana kaka sewacho ni wacho ni chik mar Kenya wacho ni mashino ok nyal gol nikech ni wacho kacha ni obwongo nosetho to fuonege moko to pod tiyo kanyo Joyce gin kod midhiero nikech koro wacho ni geno rumo koro ni wacho no we lwet Nyasaye ma mondo mi otimono nikech report mane daktari ochiwo to kanye ma koro wacho nang'o wuotho gik to koro gito kalore kod chik pod ok nyal golgi kanyo Joyce giywak kane giwacho nang'o omenda mar thieth e kar thieth od ma Kenyatta kanyo oseidho malo ahinya yo en $3 million gi bathe kanyo ma bende koro ne gikwayo piny owacho kaachiel kod jopiny mar mondo mi okonygi mar mondo mi osirgie okonygi giyud kaka ginyachulo omenda mar thieth ma koro sani osechopo $3 million gi bathe ni. Ma en wach kanyo malit ahinya ka koro wacho ni Joyce risasi mar magina mano chiele gono iwacho ni nodhi omoko obwongo kanyo mamano bende makoro miyo koro obwongo no tho kanyo en wach magi gigo ma ji kadhe Kenya kae sechego mag ng'anyo koro en wach malita ahinya kanyo Joyce koro kwayo mana kwe ne anyuola mar Boniface mano chiel gi magina ma koro report mano wuok en report malita ahinya report ma jonyo chuny. Nyaka sani koro jaloso mane lo familia no Joan Kariuki man jaloso wacho ni en Jona Kariuki mano wuon Boniface Kariuki nyaka sani koro wacho ni chunye to podi yueyo kata chunye to podi guro kata kamano wacho ni fundi mage moko bende podi tiyo makare kata kamano obwongo mare ema koro setho gino ma ok nyal lokore kalure ni nyaka sani koro ero lakteche osewacho ni obwongo mare to koro onge to mana kasewacho ni koro walemone kal ni omenda ma bende sani bende koro idwaro bende kore lach $3 million familia makamano king'iyo gi gichalo familia ma bende podi nyagore kata kamano wageno ni ibo bed ka ikonyo gi ahinya nyate weche go mag thieth makoro nyaka sani kata mar chulo bill mano mar od thieth mano ma Kenyatta National Hospital. Kizito kwa dhi mana mapiyo piyo adoro doge it gazet mar 2 mano mar gazeni ma Daily Nation mani kochakore odiochieng' makiny tarik 1 dwe mar 7 mano ma higa ni wang'e ni odiochieng' makiny ema koro hikomenda lokore koro kochakore odiochieng' makiny ema bo bedo ka wadhi hikomenda mano mar 2025 2026 e hikomenda manyien ema koro wacho ni jolweny bro bedo ka chulo pesa mano mar chiemo magichamo kacha magi duto biro kaluore ni nyaka sani koro nitiere mano food subsidy program
usalama mosebed ka ichuo ne jolwenye pacho kae. Kata kamano nyaka sani koro wach ni mano ibobed ka igolo oko. Kaluwore kod gazet mar Daily Nation nitiere memo moro makoro ne gineno kanyo. Iwacho ni pesa no mano mar lunch koro bobedo pay as you eat. Matinde ni chon gisebedo maka giwinyo nyomonge pesa makamano kata chiemo makamano osebedo ka konyogi. To nyaka sani koro jolwenye moko osebedo ka ywak ni koro gibobedo ka giwinjo pek ahinya to mago manitiere kod loans. Giwacho ni koro kong'ad pesa no ka koro gichiemo kowuok e fuko maggi koro bro bedo mabet pek negi Kizito. Iwacho ni kaka juis pesa ni mosemiyo ga iwinjo ga ndadhu mar kado. Gin bende koro pesa gi de miyo gidwinjo ndadhu mar mit kado. Maka pesa ni tin to koro iyudo kadho man ndadhu mar bende ni piny kanyo. Ma bende wacho nang'o ng'at machiemo kende ok nyal goyo mbaka mar mit mar chiemo ne jok mamoko. Mana kichiemo gi nyawadi chamo kod chiemo achiel tinyalo goyo ne mbaka ni gino dongi winje kako mit. Koro gimbela seche gi piny owacho nosebedo ka siro chiemo margi mano miluongo ni subsidy. Ma koro suru ma jo piny osebedo ka miyo gi chiemo. Koro lak seche gi kiwacho nang'o gidwa chulo eka gi chiemo. Pay as you eat. Wasebedo gi pay as you earn. Koro pay ochoponegi ma gin bende koro gija chulo to gichiemo kanyo. Koro ma wach manogol kod tend migao mar lweny kanyo mano wacho ni wach ni ok ni odhi timre piny Kenya ka kende. Wach ni en wach matimre gwenge mathoth e Afrika kae kata nyaka piny mangima. Makoro ywak nitiere kanyo Joyce mano moloyo ne jolweny mantiere ngas mapiny. Giwacho ni ma koro dhi bedo ne gi matek ka koro wach ni dhi ng'wano pesa gi ahinya ma bende mago jok miwacho ni nitie kod gope kata hola manege time bengi makoro payslip margi ok ber ahinya to wach ma bende koro chopo ni koro dhi bedo ne donjo ne genya matek ahinya kanyo e payslip. Koro ma ote mane od fombo mar Nation no oneno kano chiw tarik 23 dwe ma wantiere ni makoro ne nyiso jolweny chakre tarik 1 mano odiochieng' makiny dwe mar 7 kama koro wachako iko omenda manyien. Sani koro gidhi donjo fukugi eka giyud mogo eka giyud sup gi bil kanyo Joyce. Koro wacho nang'o nong'no didek mako jolweny moko nikech na wacho nang'o nong'no damako gi nade Kizito to ichulo gi yawo. Iwacho nang'o man gi hola ma koro payslip tin koro ndadhu mar kado nyalo bedo modhero. Koro pesa ni ema dhi miyo ndadhu mar kado. Koro pesa gi ema dhi miyo giwinjo ndadhu mar kado ma jolweny mantie lemo mamalo ma pesa gi chwe. Ndadhu mar kado mar gi dhi bedo mamit. Aya kata kamano warito winjo mathoth kotudore kod mano. Kata kamano wang'eno bobedo kochakore odiochieng' makinya makoro wabobedo ka wachako hik omenda manyien mano mar 2025 2026 kodhi mbele mana mapiyo piyo weche mag somo it gazet mar 4 mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani koro nitiere kaka skunde mago mag senior schools bro bedo categorized kopogore kod gino machon nikech wang'eyo ni chon Kizito nwantiere kod skunde go mago maniluongo kanyo ni national schools wantiere kanyo kod extra county schools wantiere kanyo kod county schools kachiel kod sub county schools. Kata kamano kochakore dwe mar 1 mano higa manyien skunde makamago koro ibo bedo categorized e categories mopogore opogore nikech kaya neno ni e system manyien no koro national schools bro bedo cluster 1 extra county schools bro bedo cluster 2 county schools bro bedo cluster 3 ka sub county schools bro bedo cluster 4 to e chenro makoro itimo ikruok mano ne transition kowuok e grade mar 9 kidhi e grade mar 10 mano higa manyien. Iwacho ni skunde manitiere cluster 1 makoro noyangi ni kine machon ne national schools skunde manitiere cluster 1 ema koro bro bedo koda thuolo mar chwalo kata puonj ne career paths 3 nikech wang'eyo ni career paths go nitiere kanyo science technology engineering and mathematics mano STEM social sciences and arts kachiel kod sports sciences. Cluster 1 magi national schools ema bro bedo ka offer dek go duto. Kata kamano clusters mamoko go mano cluster 2 3 kachiel kod cluster 4 gibro bedo ka giyiero paths 2 kata kamano mano mar STEM to chuno matinde ne ginyalo yiero STEM gi machielo to STEM nyaka bed kanyo Kizito. Joyce ma chenro manyien mar somo modonjo makoro wang'eyo ni chien kacha ncho saya mbui ne jopuonjre mantie grade 9 madhi e grade 10 kata mano madhi e senior school
koro yiero skul kachiel kod subjects magidhi timo mamane miwacho ni yo madhi chwalo gi gino magidwa bedo, ng'ano mada bedo midusa, ng'ano mada bedo kil, koro dhi luwo yono koyiero skul kachiel kod subjects modhi timo. Koro mana kaka iwacho ni wawuok e kinde manyachon mane skunde niwacho ni national, extra county, county kod mago mag sub county kanyo ka koro wabire cluster 1, cluster 2, 3, 4 kanyo mana kaka isewacho no. Koro wacho nang'o? Cluster mokwongo mano national school odhi chiwo somo gi te kalure ni gin skundego mantiere kod gigo madwarore, gin kod gedo makare kachiel gigo masiro somo mag gigi duto, manyiso ni kanyo somo ntiere mochwo chieng' kanyo Koro mana kaka isewacheno iloso weche mag somo mabende jatend migao mar somo Julius nojiwo jopuonjre kachiel jonyuol mar mondo mi odhi e mbui kanyo mar mondo ng'iane kaka oketgi seche magi bende giyiero skunde ni mondo mi nyathi oyier skulno madhi siro gino modwa mondo mi obed kanyo Koro bende nwaneno romo mar jodito mag skund sekondar kane gitimo Mombasa kucho, kama bende koro duol mar riwruok mar jopuonj mar Kuppet koro kwayo mar mondo mi junior school otere sekondar. Giwacho ni ma wach magisekeda ahinya mar mondo mi otere sekondar to pok otimore kata mana wach makamano kizita no kantiere it gazet mar abich adonwa wadhi mana it gazet mar abich bathe kanyo kama koro mana kotudore kod romo makamano mane otimore mana kaka isewacho romo makamano mano otimore e kaunti ma Mombasa nyaka sani koro mana kaka isewacho riwruok mano mar jopuonje mano mar Kuppet kachiel kod kwenyalo mana dhi mbele kwa ng'iyo iwacho kae ni principals propose new fees mano in junior school shift nyaka sani koro mana kisewacho riwruok mar jopuonj mano mar Kenya Union of Post Primary Education Teachers Kuppet kachiel kod mano mar Kenya Secondary School Heads Association sani koro gidwaro ni skunde mago mag senior moko obedane kod wing mano mar junior school wing kata kamano jatend migao mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba ento koro nowacho ni skunde mag secondary mag senior ok bi bedo congested ahinya kalno bedo mana kod grade 11 kod 12 kendo wanyalo wacho ni koro ma en pogruok e paro kowuok kuom gino ma jatend migao mar somo dwaro kod gino mar riwruoge mochung' ne jopuonj dwaro kanyaka sani wang'eyo ni higa manyien jopuonjre 1.2 bro bedo kawuok e grade mar 9 kadhi e grade mar 10 ka bende nyaka sani koro gidwaro ni fees michulo bende koro timne lokruok moro matin Kizito. Iwacho ni rombgigo ne giseketo omenda mar somo gidwaro mar mondo mi odhi ochul ne jopuonjre mag senior kanyo e Joyce mabende koro kanyo Joyce wacho ni ma pogruok e paro nikech Kuppet dwaro nang'o ni junior school cha bendo tere sekondar kuma senior nitiere mar mondo mi weche mag somo dhi machiegni kanyakla magiluongo ni smooth transition kanyo ma bende giwacho nang'o seche ma jopuonj kod jopuonjre mag junior nitiere sekondar kachacha gintiere kaka gibedo kod tudruok makare gi jo senior kama jopuonje gi kanyakla ginyalo pimo nyathi kata japuonjre maginone makare ma bende gikonye oyud yore makare mar gino modwaro biro bedo kanyo kata makonye yore mar somo nikech koro gibedo machiegni kanyo iwacho ni ma wach magisebedo ka gikedo ne to pod gibro kedo ne mana ni junior ni bendo ter mana e sekondar kachacha koro giwacho kanyo ni Joyce weche mag somo gi gidwaro mar mondo mi oger laboratory oger library kuonde mag somogo mar mondo mi somo ni odhi makare koro nwang'eyo chien kacha ne piny owacho ne golo Sh15,000 wi nyathi ka nyathi koro wakia ni mar senior ni to koro piny owacho dhi golo pesa di to kata kamano ne gisewacho kanyo ni koro nitiere pesa magiseketo mabende king'iyo kanyo to ineno ko giketo 22,000 magidwaro mondo mi chiw kanyo mamano waseng'e ni piny owacho osebedo ga ka golo 22,000 ne
puonjre masani koro akia ni mar senior cha to koro sani gidhi golo negi pesa di mamano ne gisebet kanyo ma bende ne gisewacho koro kanye ma koro beno jatend migao mar somo nokwayo jopuonj kaachiel gi jonyuol gi jopuonjre mar mondo miyo med dhi mane mbui kacha mondo ng'iane wechego makare nikech somo to koro dhi somo ok nyal chung' ni magi dongruok mar oganda kanyo Joyce ma koro koketa keta makare to bende piny dongore iwacho ni piny mantie kod somo makare bende mabedo kod dongruok makare mano miyo kiwinjo ka pinje pinje pimore mano miyo ka piny mar Tanganyika nyalo pimre gi mar Kenya sama giwacho Swahili to piny mar Kenya to wacho kisungu madongo dongo ma bende ndalo moko nwawinjo to kisungu mowacho no to teru kanye mogusiko mana gi ng'anyo gi somo ber somo yaw dhoudi madongo mag bao kendo somo nyami bedo kili wach kisungu mapek mibag godo ng'at kata michungo de bao ato nyaka sani mana ka wanyalo leko ni nyakwara Mugia Jwang gigo makoro riwruok mano mar jopuonje mag skunde mag sekondar dwaro ka koro gidwaro ni omenda mibo bed ka ichula no kanyo ka koro giketo kanyo ni cluster 1 mwang'eyo ni bo bedo skunde mago mag national kata ne gin skunde mag national sani koro gin cluster 1 e senior school nyaka sani koro gidwaro ni omenda michulo e skunde makamago bed capped kata bed omenda ma oko kalo 172,182 cluster 2 kaachiel kod cluster 3 mane gin skunde mag extra county kaachiel kod county schools winjo bed ni chule omenda 68,000 gi 23 ka cluster 4 ma gin skunde ma nyathi dhi skul to dok pacho winjo bed ni chule 5,372 nyaka sani koro kesha bende dwaro serikal mar mondo mi odoga ne chiena mano iwacho ni pre-2018 capitation disbursement system mane yango ni atamalo 50 mano mar omenda mar 22,241 ikete tam mokwongo atamalo 30 e tam mar ariyo kaito atamalo 20 e tam mar adek nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi capitation makamano ne kaka inyalo ketnegi e yo makare mago duto nyakwara Mugia Jwang inyalo somo matut e it gazeta mano mar abich mar gazeni mar Daily Nation kizita dwan wadhi weche mag siasa it gazeta no kai it gazet mar auchiel mano mar gazeni mar Daily Nation nyaka sani koro yango kae ni kaka rowere ne ochiero mbi mar jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kata mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e pacho kae kaka rowere ng'anyo mar rowere osebedo ka time pacho kae sani koro chiero mbi mar siasa kata kamano nitiere joma moko makoro seye ni ne otemo chocho serikal mano mar William Ruto e kinde mane ntiere office adiera nitiere kanye kalo ni nyaka sani kori wacho ni Rigathi Gachagua jomoko seni ene mosebedo konyayo ng'anyo makinde ka kinde mosebedo kwano ka rowere wuok oko ng'anyo gode pacho ka Kizito Joyce wacho kanyo ni ng'anyo mar rowere mano timi ga mokalo dwe mar auchiel higa 2024 kane gidwaro lokruok kod ratiro ma jopiny ochopo e yo makare iwacho kanyo ni koro ochiero siasa mar ne en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nothi choko makoro ka pau siasa kanyo wacho nang'o nodong' ka gweno makoth ogoyo mane wakia ne dhi bedo ne nade koro duogo chier kotiyo kod rowere ng'anyo mar rowere gi muchiero gol siasa mare mabende king'iyo sigana no Joyce kanyo otwak gi od fwambo mar NTV kanyo odiochieng' mar tich abich Gachagua notuo nang'o ni nochako siro rowere gi mana ka pod ne ntiere apis kacha mabende owacho ni nowuoyoga kod jatend piny Kenya ka nonyise mar mondo ng'iane rowere gi makare inowinjo ka rowere gi nochako bedo kod jur kod ng'ur ne piny owacho kanyo kalure kod gigo ma gineno kok chopnegi e yo makare koro be nokawo thuolono mar bedo kod rowere machiegni koro nonyiso jatend piny Kenya mar mondo mi orangane wechegi koro wacho ni Gachagua nitiere kaka koro sani ema bedo ka koro ni kod rowere gi e ng'anyo margi iwacho ni wach mane Raila Amolo Odinga mane nitiere godo chon mane kata koluongo ng'anyo to ne piny winje ji ne winje koro wacho ni kata ka ng'anyo gi timre to onge jadito mar siasa ma koro nyawacho ahinya ni ema miyo ng'anyo ni ji dhie mang'eny koro kata Gachagua bed kanyo wacho no siro gi kamano to koro pod ok anyayanga ahinya ni en momiyo kata kweth mar rowere gi dhie ng'anyo mang'eny ahinya kanyo
koro wacho ni siasa mare ochier nikech ji seche moko nyager ni kaka nothiche cha ne en ng'ano mane nyalo dhi malalalala kamano madhi mathothi kama tiang'. To koro sechegi Gachagua golo tunge ochier ka koro iwacho nang'o nitiere kaka ka roweregi bende nyalo winje paw siasa kae. To kapod wantiere mane weche mag rowerego, it gazet mar 7 mana bathe kanyo, kwanyal mana dhi it gazet mar 7 kanyo. Nyaka sani koro bendi wacho kae ni ang'o momiyo mano riwruok mano mar Gen Z sani koro kelo buogo maduong' ahinya ne jogo moyang kanyo kaka traditional political kingpins. Nyaka sani koro wang'eyo jogo ma osebed kiyango ni gin jogo manitiere siasa. Kata kamano penjo mathoth kata sani wacho ni jogo ma gin jok mane siasa sani kata mosebede paw siasa kuom kinde mathoth wacho ni onge ng'ama koro nyalo wacho ni ane mane atayo kweth mag Gen Z mar mondo mi owuog oko. Kalure kod gazet ni mano mar Daily Nation wacho kae ni Gen Z iwacho ni onge jasiasa mora mora ma koro nyalo wacho ni ane maero na ngiso rowere mar mondo mi owuog oko. Iwacho kae ni rowerego mag Gen Z ka gitiyo kod simbe gi mana mag ong'we yamo kaachiel kod lony manyasani mar tudruok. Negi chokore kumoro achiel kata negi chokore counties mago maderom 27 mar mondo mi gipar rawere wetegi mano wito ngimagi higa mokadho. Gino ma onge jasiasa mora mora manyalo timo. To bende kang'iyo mana gazet ne mano mar Daily Nation wacho ni Gen Z gina threat ne siasa ma pacho kae. Nikech kalure kod gazet ni kumondik kanyo at a glance iwacho kae ni kwan rowere mwantiere godo. Iwacho ni higa mar 2022 kalure kod register mano mar luto mbuli iwacho kae ni nentiere kod voters mago madero 881,691 mane ntiere kinda higni 18 nyaka 34. Iwacho ni mano ne en atamalo 40 mano mar jogo maluto mbulu. Iwacho ni yiero mar higa mar 2027 Kizito kwan makamano nyalo medore. Kalure ni 2022 thoth Gen Z pod ne gin matindo moko kuomgi ne onge kata opande. Iwacho ni kochopo 2022 kwan makamano nyalo medore nyaka atamalo 79.4 Kizito. Iwacho ni magi rowere manonyuol kindiga gana 1990 nyaka higa gana 2010 kanyo. Mana kaka sewacho no moko ne tin mane kodo thuolo makare maluto mbulu. Koro kwani nyalo medre Joyce mako yaw thuolo mar ndikruok ne ombulu to ginyalo ndikre magikel buok mapek ahinya e paw siasa ka nikech koro iwacho nang'o gin jogo ma wacho ni gionge kod jotendgi makoro kwanya wacho ni nitiere jasiasa moro madit monya wacho ni otudre kata otendre kodgi kanyo. Giwacho ni gin jogo mantie kod yorgi nikech bende kane gichako ng'anyo ni Joyce ne gichako ng'anyo mane yor mbui kane gitiyo kod simbgi ma weche mag ng'anyo gi iloso mane yor mbui kanyo ma gichwale jur margi kod ng'ur ne piny owacho kanyo. Koro wacho ni sani giwuok magibwogo kata jodito mag siasa mane wang'eyoga ni omako gwenge mopogore opogore nikech kidhi e gwenge ma pacho kaka kupog gi ondusgi iyudo ka nitiere jodito mag siasa kanyo mopogore opogore. Tiwacho nang'o mago gibuono duto ma onge ng'ama giwacho ni giluwo ma bende inyaparo kinde mana gichako ng'anyo. Nyako moro matin nonyiso gai mar ODM Raila Amolo Odinga ni baba isekedonwa ahinya ni koro kinde ni to wenwa we thuolo wamak wuodhni koro wamany ratiro marwa kendwa. Koro wadwaro rango ni to joweregi gisewuok oko mar manyo ratiro margi. Koro yor siasa kae kwa chimo yiero mar higa gana 2027 bende ginyalo dhi chungo rawera wadgi ma gimiyo ombulu koso mana jodito mag siasa gi ema kodogo chung to gidhier achiel kuomgi machung. Kizito mana mapiyo kwa tieko wang'eni wechego mag Gen Z pod en gino ma kelo liet ahinya to e paw siasa ma pacho kae. It gazet mar 8 kanyo bende koro mana kaka ne asewacho ni nitiere kweth mopogore opogore ma koro sani koro nitiere pogruok e duond bura mano mar ODM ahinya to banka ODM noseketo kokgi e winjruok kod duond bura mano mar kata kod sirikal mano mar Kenya Kwanza. Nyaka sani kalure kod gazet ni mar Daily Nation sani koro giwacho ni nitiere kweth 4 mopogore ma koro loso gi duol mopogore opogore e duond burano mar ODM. Nyaka sani koro governor mano senator e county ma Nairobi ka Edwin Sifuna nyaka sani koro en korka koro lieko ni jatend piny Kenya William Ruto nyalo rem mane yiero mar higa mar 2027 kata odoko ni Raila Odinga nyalo sire lwedo. Kizito mana mapiyo kwa tieko. Jesu wacho ni ODM kae wantie kod kweth 4 ma kweth mokwongo kaka sewacho no oting'o jagoro mar od burano Edwin Sifuna, oting'o senator ma Vihiga Godfrey Ososi,
kendo tingo senator ma Homabay Moses Kajwang kachiel kod governor Masia magi wacho ni jogi makoro bende koro keto duond od bura tesre ka bende gia inya kod riwruok mane duond od bura odhi riwre kod jatend piny Kenya William Ruto. Kendo kweth machielo ma wantiere godo kanyo wan kod kwethno motingo governor ma Homabay otingo jaod bura ma Homabay Town Peter Kaluma otingo jaod bura ma Lego Usonga Sama Tandi wantie kod jaod bura ma Makadara Georgia Ladwa gin jogo kamotingo bende Junet Mohamed gin jogo makoro wuok siro riwruok mar ODM kod William Ruto motegna ahinya. To bende wacho ni nitiere moko kuom jogo manitiere ODM makoro siro Kenya Kwanza moloyo kata jogo manitiere Kenya Kwanza matine ni giloko tanga koro gisiro osiep makamane yo makare. Moko bende wacho ka ni gito gintiere diere gina tie kanyo koro mano nyatingo kamotingo governor ma Kisumu Professor Anyang' Nyong'o kamotingo jod bura moko kanyo ginto gintie dia kanyo koro ikiane gisiro kata gisir gintie diere. Aso wantiere kod moko bende magito koro nyawacho nang'o gin kanyo kamotingo governor ma Mombasa kamotingo governor ma Kisii Arati kamotingo jotelo moko kanyo gin bende gina kanyo to moko bende ntiere makoro bende ntie osewuok pod gintie ODM to kipach gi bende ntie jok makoro waneno ka gisewuok ni gisiro kineno kata senator ma Kisii oluok Matiang'i to Matiang'i ok en ja ODM koro mano pogruok kata mienjo masani koro aneno ka nitie duond od bura no mar ODM. Warito neno ni obobede yo machalo nade adona tiek nonro mar gazet okinyi makawuono gazet mar The Standard nyakwara Mugia Jonge waseng'isi nondiko kanyo ni no thank you ka bende nyaka sani koro obila odagi kod chik mayando gol kod jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen mar mondo mi obila ochiel gi lisasi kendo neg jong'anyo ka nyaka sani aneno koket pichni mago mag jotelo ma ochung' ne obila mopogore opogore ka nitiere Stella Cherono ma en police commander Nyandarua County wacho ni okonego beni wabedo kod ichwang wacho ni owinjo beni waneno manyo yo makare kaka wanyalo deal kod ichwang magwa e yo makare. Nitiere ka William Kiambi ma en OCPD ma Kinangop Nyandarua nyaka sani owacho ka ni kineno bila okowinjo beni ringo iwacho ni mano en sura iwacho ni mano en sura ma okonego bedi iwacho ni kata ka jakuo o maki to winjo beni deal kode e yor chik okowinjo beni obila to ratiro mar to nitiere obila moro kae police constable mano Hiram Kimathi nyaka sani koro gik mowacho kanyo Kizito kineno gik mowacho kanyo ongiso Murkomen ni in jamriase nga mariambo isebedo kiriambo okibirito wa in iwuon emiritori wan ema kwasetimo makosa to wan ema bobedo kwa dhi e do kacha kendo wan ema bobedo ka wadhi e jela bende ongiso Murkomen ni sani ochiwo ranyisi OCS mano mar tesendo bila ma Central ka sani koro gidong e tol kendgi jogo mochung' ne arita to wegi mana mapiyo piyo kwa tieko Kizito kachiel kod wachni mogik obila marawera naneno ka ne wuoye mbui Joyce kano kwero jatend migawo mar arita Murkomen ni iwuondowa seche makoro timo kaka iwacho no to ng'wanwa mochim kodwa do ni wacho ni miyo okil seche makoro wachung' kendo e do makoro chim kodwa jele dhi twewa ok ibobedo kodwa kanyo magi weche makoro kelo sus ni piny ka ma weche mane jatend migawo nowacho ni jakuo kata ni ng'ata mochopo but station obila ni koro chiel mach wach makocha wach ni mogika watieko Joyce kwa tieko to nitie aparo mana wach moro ma bende nitie mana gazet mar Nation kanyo ite mar ariyo kama koro odiochieng' ma kawuono bende waringo dhi mane doho maduong' doho mamalo mogik mitayo kod Martha Koome kama nitiere ng'eto modhi timo ni to nyathi monyuol oko mar keny bende nyabedo gi ratiro mar yudo pok mar wuon gi ma luwre ka bura mantie kanyo omak kod mama moro ma en ja Islam ka koro nitiere nyadendi moro mane nitiere kaka nenenre kod jaode ma nitiere nyithindo manonyuol oko mar keny koro wacho ni chike mar jo Islam wacho ni nyithindo monyuol oko mar keny ok yud pok mar wuon gi koro ma do mar Supreme no dio ngado do maduong' no dio ngado ni gin bende gin kod ratiro koro wiye no wang' mano dhi ochopo e do maduong' manyiso ni joyal bura duto tetete mag do maduong'